Kendo ji nigi sida mang'eny weche mag lope ka. It's a very serious matter. Rachel, kachiel kod Benjamin. Ado ni uchagi penjo majiyo penjo mondo koro alor. Mondo ka dipo nitie namba ma ng'ato nyalo tiyo go mar manyo, nitie mamoko ka ng'ato jok moko nigi statement marabora madwaro mana one on one cha. Abro chako to abro weyo penjo mar regulation ne Benjamin. Koro abro chako gi mar makanda mar jonyuol nosetho, parcel number nitie, succession poko tim, koro dwa ng'eyo process. Yes. Makanda gimitimo mokwongo idhi nikech chal ni gisewinjore. Gin jok mosewinjore gi kiamana ni gichak kanye to gidhi kanye. Koro udhi uomo barua kuom chief. Barup chief onge en barua mimiyo ji nono. Kise kawo barua kuom chief idhi e court, udhi e court to gima duong' en ni mondo winjru. Ka winjruok nitie, succession yot. Okay. Ka winjruok onge, succession tek mok nyalre. Okay. Koro kusedhi uyudo form nitiere court clerks. Ok gibi timonu, lakini gibro miyo form. Unyalo timo gimiluongo ni self representation, kata ka uneno ni otek unyalo yudo lawyer mondo oshikilia nu. Kaeto ufilo form gi, utimo gimiluongo ni filing. Nitiere pesa michulo mar filing. Kaeto the next step en gazettement. Gazettement ka uthuolo matin, okaw ndalo 30 mokwongo. Ka gazettement ni bende nitie beche, en 3,000 gi 50 kama. En gimitimo Nairobi, lakini kise file to nyaki penji, ok ni kise file tidhi lal kabisa. Ichaki duogo ikoti penjo ni to girwacha be oseduogo. Koseduogo itimo confirmation of grant. Kaeto bang'e koro jo lands chako process bar title. To gima duong' en winjruok. Namba 2 en penj mar